Chenro en naratilo wadhi mbele gi weche manyien kawuono ing'eyo ni en Sap Othith omiyo Jokristo mane kanisni opogore pacho kano obago nyasi mar yango Sap Othith man nyasi ma giparo godo kaka norwak Yesu Kristo e boma ma Jerusalem. Jodolo mag kanisni nochiwo ote e wi chal mar Kenya kendo moko kuomgi ojiwo sirikal obed kod winjruok gi lakteche masani ng'anyo mar reso jotuo masani sandore e ute mag thieth. Joja okone gi ler mathoth koya e kaunti ma Mombasa. Kanisa Jokopere ma Konsolata e likoni Mombasa en achiel kuom kanisni mane obagi e nyasi mar Sap Othith. Kae oganda Jokristo ka achiel kod jodolo ne jolorore e alwora mar kanisano ka giting'o Othith kendo giwer. En nyasi miparo godo rweko mar jawar Yesu Kristo e dala mar Jerusalem bang' kalo e tembe mathoth kendo bang'e bedo jaloch. Momiyo be walemo ni pinywa mar Kenya ka gi jogo duto mondo juma matakatifu ni oloko wan duto, wan jotend kanisa, jotend migepe mopogore, jotend sirikal, walokre kendo moloyo to wabed gi yie motegno ni Kristus maloyo gik moko duto dhi lochonwa kendo dhi terwa e okang' makare. Chieng' ma kawuono daher nyiso Jokristo mondo wan wa Jokristo wabed gi hera kaka Yesu noherowa, nosandore nikechnwa, koro wan bende waher jowetewa ka wakonyo jowetewa bende. En owuon nodwokore piny, ok noting'ore malo, emomiyo nokwayo mondo miye mana nyathi punda ema mondo mi oidhi mondo ochopgo safari mare. Koro odiochieng'ni bende puonjowa kaka Jokristo ni wabed jogo mabolore. Ne en mor kod ilo e kind oganda Jokristo mane oyware nyasino ma bende iyango e piny mangima. Ma e kinde ma gikoni jotend piny owacho ka achiel kod laktache mang'anyo onego bed kod horruok kendo gitim winjruok mar neno ni jotuo masani hinyore yudo thieth makare. Kristus mobiro mondo oriw ogendini duto, okel kwe mondo laktache gi sirikal onwang' yo mayot ma ginya tiyogo n'oganda mondo dhano oyud thieth owek chandore, nikech dhano ka chandre ok en gima ber e mbele Nyasaye. Omiyo mae luong miluongo wa e jumani. Walem ni kuonde man omokogo, kuonde mantie chandruok mopogore mondo tondo ogonyre, mondo winjruok obed makare. Ujumbe ambao tunapatiana na maisha yetu yaandamane pia na ile imani ambayo tunakiri, na tukiwaombea pia viongozi ili waweze kuwa wapole, waweze kuwa ni watu ambao ni humble. Kwa machielo, Baba mwema, twashushia za vijana hawa, wengi wao ni wanafunzi. Jakomri ruog jodolo ma Jokopere Archbishop Martin Kivuva ne bende oywore nyasi mar Sap Othith e kanisa ma Chuda. Ne okwayo piny owacho ka achiel kod laktache mondo kik bed kod teko mar winjruok ni mar jotuo to chutho mago maonge kod nyalo ema sani hinyore. Naamini kwamba suluhu itapatikana. Nasi tunaomba serikali, tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende musipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.